Will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God. Thank you. We also welcome you to sign the oath of office. Come here. Should sign in triplicate. Here. Mano koro Kevin Osida ang'adi kacha e kinde ma bende podi chenro no mar chamo muma mano ne jalup Johnson Sakaja e dhi nyime. Kata kamano nitiere wach ma bende ileronwa kanyo e yo makare kotudore kod kaka sirikal ma loch gwenge osebedo. E, koro kaka nenda wacho seche ka en ni katiba nomiyowa thuolo kisomo chapter 11 miyowa nafas mar mondo wabed gi devolution kata sirikande mag loch gwenge. To gimomiyo ne jo Kenya wacho ni mondo wa enhance thuolo ma chalo kama en mar mondo omi jopiny thuolo mar mondo gibed gi a special space in decision making manyiso ni ginyalo keto pachgi ne sirikandgi ma gin ema giyiero. To ma ne timore nikech king'iyo history marwa samoro ne